Kata migao mar pure county ma Siaya temo keto chenro e yo makare maneno ne Siaya odonjo e kind counties mamoko matimo maber e pith mar gwen. Nyaka sani jopith gwen maromo 4,723 osechako pith makamano e bwo chenro mar Agricultural Sector Development Support Program. Kata doko ni giketo maino e pith mar gwen, nyuolo nyithind gwen to nyaka sani osebedo mane atamalo 51.8. Magi biro kaluwore ni nok mar tong' mar mbolea. Cleophas Oluoch nigi mathoth. Ywak kod keko magwen ema rwako wae dala Edwin Ogola e gweng' Magagra e kar chungul bura mar Arieda, kaunti ma Siaya. Edwin en wuon puodho Mama Ningi Poultry and Dairy. En japith gwen kendo en achiel kuom joma nyuolo nyithind gwen maromo 57 e kar toyo tonge mago mag lony manyasani moyiedhi e kaunti ma Siaya. In our poultry cycle, we incubate the eggs that comes from our farm. We have got a parent stock, a chicken that lays the eggs. And we have got two breeds. We have got rainbow rooster and we have got Kuroiler. And this gives us the eggs. And we collect the eggs, and once every week, the eggs collected we transfer to our incubator. Tongi daro nyaka e masinde mag to tong' mag gwen gi kuom thuolo mar ndalo 21 kapok gigolo nyithind gwen. Magi gin mana kwan mag nyithind gwen ma samoro ok nyal kata konyo chiro ma Siaya. Kaunti ma Siaya kende yudo nyithind gwen maromo 112 mano bang' ndalo 21 ka mano en mana atamalo 10.4 matin ne dwaro margi e chiro. We have the incubator capacity of 5,800 chicks per month. Now, once the chicks hatch, we sell them after having done the first important vaccination called Marex. So the sales is a continuous process. We start selling from day one up to table birds. Bang' uso nyithind gwen go, nitiere moko madong'. Edwin kano gwen go nyaka gichop kama koro inyalo los kodgi kado. Nitiere osera e dala Edwin ma itiyo godo mar miyo arita makare kod liet e kinde magidongo. E kinde magine osera, itimo negi arita makare kendo imiyo gi chanjo mageng'o negi tuoche mathoro mako gi kinde magidongo. Bang' dweche 3, gwen oikore ne chiro kendo koro inyalo usgi. Nengo mar gwen otenore gi pek mare e kilo. A large portion of my market are the poultry farmers, those who keep young birds, grow them up to table birds. That constitute almost 50% of our market. Then you've got the consumers who buy the mature birds. Yeah, and these are spread across Kisumu County. Even the Higa customers come to buy here, and the bulk actually we sell within Siaya County. The marketing of the chicken is we sell the table birds mostly at 400 shillings per kilo, and the market is there. We sell sometimes to groups, sometimes individuals. Nyuol mar gwen luore gi chiemo magichamo. Edwin kod joge wacho ni chiemb gwen ok thaggi kata matin. Entiere gi kar rego kendo riwo chiemb gwen. Magi gin chiemo mabende konye e puothe kendo ouso gi ne jopith mamoko mag gwen e kaunti ma Siaya. The reason why we decided to mill our own feeds first is because of high cost of commercial feeds. Yeah. That's number one. Number two, it is the quality. Yeah. Some of the feeds you buy from the shop are not of very good quality. So instead of helping your chicken grow, they instead result in stunting of growth. Gwen gin winy ma ipidho kendo umgi lach ahinya te kaunti ma Siaya. Machiegni kae, chiro osekethore. Ka ne oketgi e chiro, ne ohon gwen 600 e bwo dakika 10.
Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Erokamano.